Erokamano nya Ramogi kuom medo kete RAMOGITV machiegni weche manyien mag kagi kacha nyinga Ochieng Manuel. Jatend piny Kenya William Ruto chukogno kendo podho chike wi kaki dhi yier commissioners manyien mag IEBC. Paro mar chikno ne okadhi gi senators juma mokadho ka geto yudo chenro mar manyo joma biro kawo thuolo mag commissioners manyocha odhi rutaya. Ketkogne chik ma kama nyiso ni duol matayo chenro mag od bura Parliamentary Service Commission biro bedo gi ji ariyo e aput ma biro bedo ka yiero commissioners mag IEBC. Motelo duolno yande bedo kod ji ang'wen. Chikno bende chiwo thuolo ne kamati ma ochung'ne riwo duond buche Political Party Liaison Committee mondo wal jakanyo achiel e aput ma kamano. Riwruok mar okinde LSK bende biro walo ng'ato achiel ka riwruok mochung'ne din bende biro walo ji ariyo e aput ma biro yiero commissioners manyien mag IEBC. Jatelo mamoko mawuok e kaunti ma Bungoma kotenli kod gavana ma Bungoma Kenneth Lusaka ka achiel kod seneta ma Bungoma David Wakoli okwayo ganda ma pacho ka mondo mi kik mol e romo mar tipo manobagi kod ogai mar Raila Amolo Odinga. Ka giloso kanisa ma Christ the King mantiere boma ma Bungoma, jotelo go wacho ni jopiny nitiere gi pek mar ngima kaluwore gi uchumi ma oidho. Gikwayo jopiny mondo sir piny owacho ma Kenya Kwanza. Mondo ka bende jotend kanisa ni Kakamega bende kwayo jotelo mapacho ka mondo kik chier weche yiero mane okalo kendo ging'i yore mag nyalo resogo oganda mapacho ka kaluwore gi dongruok ma gikelo. Mambo ya maandamano, mambo ya nini, nafikiri is the wrong time. Ni kama wewe unataka msichana ameolewa, ameenda, amepata mimba, anaanza kulipa maji na bado unasema tunataka kuoa yeye. Kenya haihitaji siasa saa hii. Serikali inaposema kweli inataka kusaidia watu wetu, tumaanishe, tuwasaidie. Watu kule nje wanaumia sana. I think what we need to discuss right now, we need to discuss on the way forward for our country. The reason we are done with election, and I believe those who are trying to bring back what happened to election, they don't love Kenya. Let us hold hands together with the government which is in power to make sure that we bring change. Tukianza kuingia katika mambo mengine ya siasa, tutaleta furuku na tutaleta vita katika nchi yetu ya Kenya ambayo hatuhitaji. Let us focus to our president ili kwamba tuendelee mbele, atupe maendeleo ama tuone vile nchi yetu inaweza kupona. Kamati mar Senate motenore gi weche mag tend locho gwenge nyobagrumo kod tend county ma Meru ka achiel kod MCS dwaro margi makelo winjruok e kind gavana bang' dwaro mathiche oko ne gol Luanda. Kamati no motelie kod jalup jakom mar Catherine Muyeka ne obedo kod romo kuom seche 4 koyango ni tok romo gavana Kawira ne oyie romo kod MCS kendo kelo winjruok. Speaker mar od burano Ayub Bundi oyango ni giikore matiyo kanyakla mane oni oganda e kaunti no yudo dongruok higni 4.5 ma odong'. We end a discussion centering on the issues that we have had between the Assembly and the Executive. And we have really talked, and we have also agreed that we keep on talking so that we can be able to bring the Executive and the Assembly together for working together, and also to ensure that the people of Meru really benefits for the next remaining 4.5 years as they expected when they elected the leaders that they have elected. So yesterday we met with the governor, and we just wanted to hear how she is working with the county assembly, and we are happy to report that the governor says she's ready. She's planning for meetings with county assemblies. They want to move on and work together. The county assembly members have been out of Meru, and they're just coming back, and the plan is that they can sit together and start planning how to work together. County ma Kisii jopiny gweng' ma Nyamataro e county ma Kisii obago ng'anyo machwalo ng'ur e wi digni mar chendo mar gedo mar ndara mawuok Kisii kochomo Ahero. Jopiny go wacho ni wang' apayano sani otimo buru ma keto ngimagi kama rach
kopogore kod rocho chenro mopogore mag yuto margi. Gibuogo mar biro medo dhi nyime gi ng'anyo ni jal mane omiyo rak mar gero apano ok okuoyo pi mar tieko buru. Hii barabara imechukua miaka 4 kutengenezwa. Sasa maramisi yetu ni hii. County government angalau imwage maji mara 3 kwa kila siku. Juzi Wednesday, Pharmacies and Poisons Board walikuja wakafunga chemist 3 hapa. Hapa nyama tunakula nyama brown. Mboga brown. Nyanya kama mnataka nyanya brown mkute nyama taro. Mboga brown nyama taro. Kila kitu maziwa brown nyama taro. So tunaomba serikali kama mngekuwa mnatusaidia. Msaidie hata maji peke yake. Maji peke yake at least tusubiri huyu engineer mwenye anatengeneza hii barabara. Unaona wamama wa siku hizi ni wamama wadogo lakini wamesaeka sababu ya fumbi. Ukucha haraka barabara chengwe juu hatuwezi. Sasa ni January na tunaomba mpi wetu mpya tulichagua Simba ni Anthony Kibagendi. Tafadhali shirikiana na Simbarati barabara chengwe. Ukisikia bila naongea kama kitu imenifunga hapa kwa sababu ya fumbi. So kitu tunaomba tu watusaidie ni maji. Lakini kama hawatamwaga maji, I promise them barabara tunawakisha mtu kila siku moto, kila siku moto mpaka wamwage maji. Moto. Kawo ke gwenge mag Kisii wadhi weche motenore kod konyo oganda. Riwruok mar thieth e piny mangima WHO golo sir mar chiemo moseikore manengo romo shillings milion 26 ma imiyo nyithindo ma bende koro ngajo kwako gwenge magintiere counties ma Isiolo, Samburu kaachiel kod Turkana. Counties go bende gin moko kuom counties 23 ma oro gi ngaji maliyo kwako. Oro ma kwako pacho ka osekelo achiedh nadi ne oganda jo Kenya maromo milion 4.3. Jakanyo ma WHO Abdurrahman Diallo opuoyo kenge ma piny owacho oseketo machwalo kony ne jo Kenya mokalo e midhiero mar oro kod ngaji. Kachiemo ma kamago bende nyalo konyo nyithindo ma kwan gi romo 10,000 e thuolo ma dweche 2 mabiro. It is with great gratitude that we gather here today to officially receive the 5,000 cartons of Rutuf that is ready to use therapeutic food, valued at 26 million, which is adequate for the treatment of 10,000 children from 6 to 59 months who have severe malnutrition. Having over 4 million people under severe food shortage is an extremely difficult situation for any government and anywhere. We also applaud the response by the government and its partners in delivering the necessary support to these communities. As a country, we are going to work extra hard to ensure that we build resilience in health systems to be able to respond to all shocks, including climate change shocks like the drought situation we are dealing with. Jopur kod jopith ma timo ohand chak e masawa mar Kenya ogolo ywak ewi midhiero magi sekadhe kaluwore gi oro ma okwako gwenge. Jopith go wacho ni chiemb jamni nengo ge idho kendo bedo matek timo ohala. Kane olose gweng ma Kibiriu, achiel kuom jopith go Mutai Muhiki wacho ni nengo mwandu go osebedo mana ka idho kendo gionge geno ma gin go kapo ni midhiero ma kama omedore. Chairman of Irrigation Board, Mr. Eric. There is no cottonseed cake. I said there is no sunflower cake. I said there is no wheat where we get wheat pollard and wheat bland. There is no maize where we get maize and maize bland. Yeah. And those are the main components, to make a bag of daily meal, you need those. So without them, then we have a problem. And we don't want to make substandard feeds. It's better we produce less, but not make substandard animal feeds. Lakini tunahimiza wakulima wetu wawe wanapanda hii mahindi, wawe wanafanya kama ni silage, na wasiweke ng'ombe mingi ambayo haitashiba. Ni vizuri weke ng'ombe moja ama mbili ili ile utaweza kutunza. Hakuna haja ya kuweka mingi ambayo utatunza.
Jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga dwaro ni tim nonro matut ewi kaka ne duol matayo yiero pacho ka IEBC nobago yiero mokadho. Raila losero maka mkunji kama yango ni malingling mochiw gi jakanyo moro mar IEBC osenyiso ni ne nitiere midhiero kod mibadhi moko e yiero. Raila bende dwaro ni chenro mar yiero commissioners manyien chungi. We demand that the entire infrastructure and the records of the 2022 elections at the IEBC be made public and be audited by an impartial body. A forensic audit of the IEBC results and servers is non-negotiable. Apisa moro mar obila ma kojolo manori service dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Samburu Referral bang' monj manotim kod kweth mar jokuoge mag jamni e gwenge ma Lol Molok, Samburu West. Ka Wilson Rolmodon ne ochiel gi magine kinde kedo gi jokuo jamni. Diek moingo 200 ne okwal. Laktar Kenin Lenges e kar thieth no yango ni odhi nyime gi yudo thieth ka okuro. Ka jodak e gwengego yuago reyo kaluwore kod kwan monjo mosemedore e gwengego to kod kuo ma jamni. Ka gidwaro mondo piny owacho orido kande weche mag arita kwe kendo tieko timbe njore gi kuo ma jamni matimore seche ma jotelo e gwengego bende dwaro mondo piny owacho rure mapiyo. Wameenda na mbuzi yetu karibu zaidi ya 200. He's a middle-aged man. We've done the x-rays and necessary investigations. At least there is no bone involvement per se. He is out of danger. And it's sad because it's only 7 days gone, and a young man who was just completed Form 4, and his result was released yesterday, was killed in Bra. He was also from the area. It has become a routine in those areas bordering Baringo area that killing people has become something so normal. And it seems nobody is taking precautions required to protect the animals, protect the property of people, and also their life. Mambo ya wizi ya mifugo ni kitu ambayo tunashuhudia kila mara, kila wakati. Na ile naomba tu serikali wajaribu wafanye juhudi, wasaidiane na watu. Ekinde ma lokrok mar kor lwasi timo ya mathoth kendo medo jimbore kaunti ma Lamu. Jodak makono kaachiel gi jolupo kwa mondo kaw okenge mag ritruok makare kaluwore gi yawo mapek kod apaka mager mosebedo na mataro ma Indian Ocean. Joriemb yiedhi mating'o jowuoth Lamu koni sani ngimagi kod mag jowuoth ni kamarach kaluwore kod apaka mager matugore na mainyete seche mag odhiambo ka gigolo kwayo ne piny owacho mondo ter e gwengego jolony mag goyo abal kod kwan yiedhi manyalo reso gi poni yie moro amora yudo masira e nam. Hali kwa sasa kuhusu kazi zetu za bahari huwa inatuafekti sana time hizi za jioni kuanzia saa 7 mpaka kufika saa 11 na kwa hatuwezi kufanya kazi aina yoyote. Unapotoka Mkoe na kwa ni hali ya kuresti na kapteni kama si mzuri unaweza kuharibu mizigo ya watu, ukaharibu ukapoteza hata boti ya wenyewe na mali pia na roho pia za watu. Vile naona hali ya bahari vile iko si kawaida. Tunapata changamoto kali sana, upepo mkali. Hata usafiri umekuwa ni wa hatari, yani kusema leo kweli. Chombo chenyewe cha kusafiria yani ni kama tunahatarisha tu maisha. Tuwekewe ni rescue team kwa sababu kama sasa hii at least likitokea kutokea rescue team wako tayari, Coast Guard wako tayari. Unajua ni hatuwezi sema watu wako kuna kila bahari itakuwa perfect. Kuna usafiri lazima watu wasafiri kwa kulingana bahari. So tukwe na at least kwa alert kwa any emergency itaku happen. Pepo ni mwingi na mafuta pia na kuna zaidi katika kusafiri. Na pia istoshe kulingana safari huwezi kutembea sawa sahi. Si kama safari za siku zote. Ukitembea lazima kidogo unachukua distance ndefu kiasi. Natoa mwito kwa wanaotumia bahari kwa siku 7 zijazo, kuanzia jana, leo na kuendelea, wawe makini sana na wawe macho kwa sababu ya bahari yetu si nzuri na kumekuwa na upepo mkali. Tunahitaji maisha yakaweze kuendelea ili maendeleo yakaweze kupatikana katika kaunti hii.